timore e pinje maoko, moko bende pinje maonge Kenya kae. Mano nyalo bedo kanyo ka irango apisi mara Twitter, mano kambi tudruok no mar Twitter. Twitter koro chungo jotije mana ndalo 4 kende tok kane oseyaw apis margi mantiere Afrika. Mano kambi mano yaw e pinyno mar Ghana e bomano ma Accra. Ndalo 4 kende bang' kane oseyaw apisi makamano, jotije manentiere kar kanyo duto koro biro bedo maonge apisi kata tije. Mano nikech gin gi gino miluongo ni gima gitudorego, mano mar email. Gin gi masindegi mopogore opogore. Ne giro ka gibedo logged out, tiende ni nogolgi kendo ok ginyal bedo thuolo mar dhi nyime yudo tudruok moro amora ka wuok e kambino mano mara Twitter. Nyaka sani gibedo kacha ka gionge tijegi, ma biro mana thuolo matin ne jumbe ariyo ne jamoko e piny mangima Elon Musk nonyiewo kambino mar tudruok no mar Twitter, kendo kore kacha kaka jatelo nitie lokruok mopogore opogore mantiere ma oselando ka jogo mantiere pinje maoko mar Afrika bende osewito tijegi. Mago notimore juma mokalo chieng' tich abich, odiochieng' ma nyocha kanyo. Koro kirango ni koro jo Afrika koro kane mor ni gibedo kata gi apisi ma koro yawnegi mar Twitter, jotije ma Twitter mantiere Afrika ma ahinya e pinyno mar Ghana koro bedo kacha kaonge tije. Kimede mano, nyiewo gino manyiso ni in verified kata blue badge kata blue tick mari mar Twitter bende sigana moro ma pod dhi nyime. Wamedo luwe kendo kang' wayudo gi moro makare wabiro koni matut ni mar mae e chenro mar mbaka romo. Wagoyo mbaka ma watudre kodi kendo wapuonjre